Nyasi mar ik mar mane en jauso e kambi mar Media Services Kevin Mukuche obagi kawuone dalagi ma Isingo ma yudore Mumias County ma Kakamega. Mosenindo Mukuche manyocha owito ngimane tarik 22 dwe mokalo ne omi kopo makende e nyasi mano yuore gi anyuolane, osiepe kod jotich kaachiel gi jotelo mag Media Services. Familia maro yuage kaka wuoyi mane jambola kendo ma owegi koda fuok maduong'. Jotije mano tiyo kode Mosenindo Mukuche kambi mar Media Services bendo timo nende. Mourning a great friend is so difficult, and if you are a dad, you expect your son to be the one to bury you, not the other way around. So it came to us as a shock and with a lot of pain. Royal Media, we just don't lead. We lead because we have a purpose, and when we lose one of us, it really pains us. Kevin was a very valued member of the commercial team that we have talked about here, and his contribution was very exemplary.